Kwaimore kamora mora ma intiere erokamano maduong' mar tudri kodwa e weche manyien. Mago magang'ichwelo e Ramogi TV kabendo wacho kanyero ni Happy Father's Day ne wone duto mantiere oko kanyero. Odiochieng' ma kawuono pod wamedo menyo weche mag budget kaka wuono wang'iyo ni to NYS kanyakla kod chenro mar kazi kwa vijana giyudo ang'o to mano bende nyisa ang'o ne rowere kanyakla kod weche mamoko mago mag dongruok ma pacho kendie. Machiegni weche ma bende wamiyo pek gin mage. The county assemblies are going to close their operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets. MCS obugo chungo tije duto e counties poni SRC okoloso wachgi mar medogi osara kaka gidwaro. Ji maromo 42 wito ngimagi e yimbo mar piny Uganda tok monj motim kod kweth njore mar Allied Democratic Forces. Toto nyithindo ma wantiere godo sani ma di school moko nigi nyithindo iwe dala samagi di school to moko be oringo. Lek mag nyithindo manyiri mathoth e gweng' ma Ombaka nyalo medo nimo kaluwore koda kwan ma medore mag nyithindo magamo remo. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo kabende wechegi bende iluo mano kokalo e mbui marwa mar YouTube Ramogi TV bende cholwa ote magi kata kiluo wechegi mane lai marwa mar ote machuok ma en 236 machiegni. Cheno mag dongruok kembe ne ogota cheromo mane jaten piny William Ruto telie mane county ma Meru kumano romo kod jopith mag dhok mag chak. Jotelo mano chopo noting'o gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod jaten migawo mar Saga Simon Chelugui mabende nopuoyo omenda mokete ting'o malo sekta mar pith ahinya chiaye mag chak e kind dongruok mamoko e county no ma Meru. Jaten piny no wacho ni bero kembego owinjo omedia uthuolo mag tije ne rowere mabende piny owacho mare ng'iyo mar jiwo. Jotelo go bende nokwayo kwe mondo bedie county no mar nyayo dongruok. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nilikuomba mambo ya Kenoru Stadium. Na the following day, PS akafika, watu wakafika, wakaenda Kenoru Stadium, wengine wakaenda Maua Stadium. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unatupanga vizuri. Vile tumetembea na tumejionea hao wakulima. Shinda yao umeisikia. Nimesikia anataka kuambia. Nimepata amri kama waziri wa kilimo kuhakikisha ya kwamba ile shinda mumeongea juu yake ya mambo ya kuteremusha bei ya mbegu ya ng'ombe ili teremke chini muipate kwa bei nafuu. Rais ameniamurisha hiyo maneno ifanywe kwa haraka na in the next 6 months iweze kufikia nyinyi. Huyu rais wetu hataki pahali iko vita. Anataka pahali watu wanaungana kufanya maendeleo. Ndio wiki iliyopita rais alinituma hapa kwa mambo ya kahawa, nikakaa hapa siku 5. Leo rais amefika mwenyewe kwa sababu mko na amani. Kwa hivyo tunaomba viongozi ya Meru, governor, senator, MPs, MCA muendelee kuwa na amani, muelewane, mfanye kazi pamoja. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 1800 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana wanaangaishwa na pombe, wale vijana wanaangaishwa na uhalifu, wale vijana wanaangaishwa na madawa. Ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali lazima tuwe na mpango maalum. We must have a deliberate, intentional, practical plan on how to create opportunities for the young people of our country.
Komachielo wadhi nyaka piny Uganda kuma ji maromo 40 kod 2 wito ngimagi e imbo ma piny Uganda tok monj motim kod kweth njore mar Allied Democratic Forces. Kaluwore kod jatend jolweny e piny Uganda Felix Kulayige, jonjorego nomonjo skul sekondar ma Lubiriha mantiere gwenge ma Kasese. Jopuonjre 39, jodak 2 kod chukdar 1 noneg e monjno. At the mortuary. Then the others. Immediately after the short briefing, I ordered each and every student to go to the respective dormitory, ordering them that you should make sure they put padlocks. After putting their padlocks, I also got mine. I locked in my room where I sleep. Within like 3 minutes, I heard girls making alarm vigorously. I was like, what is taking place? I heard those strangers asking for phones from students, money from the students, toothpaste from the students. After asking for all those, they were like, where do you expect other people? The students kept quiet. Now they began slapping them, kicking them, doing whatever they wished. It is only 20 bodies that were brought. The 4 died at the theater. And then in the morning we received more 3 casualties. So the doctors are doing their best. They are handling. Currently we are handling 5 victims, and I'm sure they will be worked on. They are progressing well. At the moment, really, it's a moment of grief, and I say sorry to all the Kasese people. I say sorry to all the people of this place, because really we have lost our people. Watimo monse na jogo kata familia mabende owito johera mage e pino mar Uganda. Wadugo pacho kae kuma MCS obogo chungo chenro duto e county assemblies ma pacho ka e bojo machiel mabiro ponono ni duol mochungne ng'iyo osara mar jotij piny owacho SRC otamore winjo dwaro margi. MCS dwaro mondo SRC omedgi osara kaka jod bura kod jotije mamoko mag piny owacho. Kaka jafombo marwa Chris Owino lero, MCS bende dwaro mondo piny owacho ochuogo omenda moyiedhi mar World Development Fund. Kuom thuolo machielo, MCS obwogo mar chungo chenro duto mag county assemblies 47 ma pacho kae poni duol mochungne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC okoyie kod kwayo maggi. If SRC does not act as guided, the county assemblies are going to close the operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets and running of all the administrative, political and functioning of the county assemblies. Giloso kod jofwamb weche e bore Nairobi, jotelo mag riwruok mar county assembly ma pacho kae CAF owacho ni gidhi loro county assembly duto e bwo juma achiel mabiro poni SRC otamore medo gi osara. They only have a week. At the close of this week that we are currently about to begin, then all the county assemblies will shut their operations forthwith. Jakom riwruok mar county assemblies Philemon Kiplagat oseyo SRC kuom dewo wang' jod bura kaachiel kod senators e kinde mag medo jotije mag piny owacho osara kendo weyo MCS kata odoko ni giduto gitimo tije machal. The role of an MCA in this country is the same roles of a member of parliament, the same roles of a member of senate, the same roles of women representative. That SRC is struggling to understand and determine the roles of a member of county assembly is baffling. MCS okwedo motegno paro mar SRC mar medo gi osara gi siling 10,000 e hiko mo mar 2024-2025 ka giwacho ne okonywand pachgi e wi chenro mar medo gi osara kalure kod pend chik. There is no remuneration without representation. For SRC to produce a document and fly it out and try to purport that they have engaged stakeholders in coming with the figures, it doesn't make sense to us. Kopogore kod medo gi osara, MCS bende dwaro ni mondo ochuog omenda moyiedhi mar dongruok e ward kata World Development Fund
kaka yo mar chwalo dongruok machiegni kod jopiny. We cannot have a devolution that is only pegged on secondary marginalization in our counties, whereas we have an opportunity as a country to enact a law that will enhance flow of resources to the lowest units and inequality in our counties. No resources at the ward level, then there is no need for devolution. We would rather have a centralized system, because what we're having in this country is 47 centralized system at the county headquarters. Kaluwore kodgi, county assemblies bende onego chuognegi omenda moyiedhi kaka yo mar nyayo telo makar e counties mopogore kod kindeni, kama counties assemblies yudo omenda magi kowuok e sirikal mag counties. Nyaka sani county assemblies maromo 23 ni e ng'anyo, kendo riwruok mar CAF obwogo mar loro county assemblies duto mapacho kae poni SRC orem winjo ywakgi. The moment we have 23 county assemblies, the others will close on the same day, at the close of the 7 days. Okang' ma kamano nyalo rocho chenro mag dongruok e counties poni MCS otamre puodho budget mag sirikal mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod mane wach budget no en ni rowere ma pacho ka koro dhi chuno mondo omany yore mamoko mag yudo thuolo mag tije kaluwore kod lokruok moseneno e pok omenda ma piny owacho timo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, omenda mosebet ka iketo thenge ne chenro mag kazi mtaani koro onge ka piny owacho nyiso keto mahino e chiwo hola mondo gichak ohelnigi giwegi. Kuom higni 3 mosekalo, piny owacho osebet ka keto thenge omenda ma ok tin ne siling bilion 2 e chiwo tije ne ojende ma keto ler e alwora e kind tije mamoko. Chenrono ne oyudo siling bilion 10 iko omenda machakore dwe mar 7 higa mar 2020, siling bilion 3 iko omenda mar 2021, ka iko omenda mar 2022 to ne oket ne thenge siling bilion 2 gi milion 100. E budget ma wang'ni, onge gima ne oket ne thenge chenrono. Okang' ma koro weyo oko ma ok tin ne rowere 200,000 mana yudo gimoro matin kowuok e chenrono. Moko kuomgi pod ywago kazi mtaani, kendo giwacho ni koro chunogi mondo gilar thuolo matin mag tije ma ilando kod kembe. Kenya ilikuwa tunategemeanga sana hii mambo ya kazi mtaani venye ilikuja ilikuwa inatusaidia. Sasa ukitembea Lakeside saa hii kazi mtaani hakuna, fishing pia fish hakuna. Sasa utapata vijana wengi wako kwa bangi, vitu kama hizo. Tena tukajaribu kufungua biashara, utapata profit yenye tunapata tunapeleka kwa ushuru. Mimi ningeomba president ajiangalie kama hiyo budget walisoma, waangalie vizuri kenye youths wanaweza pata kazi nayo. Budget mawang ni bende onge kod omenda ma oket thenge ne kar tiegruok mag rowere NYS ma piny owacho jatiyogo e chiwo tije ne rowere. NYS pok oyudo omenda moro amora chakore budget mar higa mar 2021 mano miye siling bilion 10 kod siling bilion 10 gi milion 200 mano miye budget mar higa mar 2020. Mahino wang' ni okete chiwo hola ne rowere, kama chiegni siling milion 400 oket thenge ne rowere Youth Employment and Enterprise Fund kata Uwezo Fund kachiel kod Youth Enterprise Development Fund. Osuru ma idhi juogi ewi jogo machamo sare iko omenda machakore dwe mar 7 higani. Mana na giko giki machigeto ma ikana na ho ya kuwatio merimu eri ayumana na giko makeria ihinda-inĩ rĩrĩ. Paro mopogore. Sasa hii housing yenyewe wanasema ati hiyo enyewe kazi yenye iko kwa housing ni mjengo tu. Mimi number 1 mimi ni mwanamke. Wezi niambie niende nikangangane na wanaume pale tujenge nyumba. Aya pia hiyo sekta ya ujenzi hiyo yenye wanafanya wanasema kuna mjengo. Tayari kuna wenye wako kwa hiyo kazi. Sasa uniambie pia sisi tujiongeze hapo. Obviously hatuwezi toshea si wote kwa mjengo. Kenya hii kuna kazi, lakini wachache ndio wanatengewa hizi kazi. Saa hizi tunaambiwa kwamba kuna kazi inaitwa ya mjengo. Watu wameenda university wamesoma degree, diploma, alafu unaambiwa kwamba kazi ambayo peke yake unaweza zavutiwa na sakayo ni mjengo. Bad migao mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni rowere ma ok tin ne milion 5 onge kod tich e pacho ka kamano en 39% mag rowere ma pacho ka. Kenya eman kod kwan mag rowere mathoth mogik mamanyo tich ka opim kod pinje mamoko mayudore e Afrika ma ugwe. Kaka hola biro yudore mayot ne rowere go kod tiegruok ma gin go manyalo miyo gichako ohala kendo gitimo ohala ema biro kelo lokruok e ngima mag rowere manyocho keto genogi e kazi mtaani.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Ka wadhi nyime en jokanyo mopogore kotenegi kod doho mar aluora ma Nyamira olimo tong' kaunti ma Nyamira gi Kisii matulo osebede mar temo yudo kendo keto kwe kanyakla kod keto ranyisi mag kiewo e kind counties go. Apisa go mawuok e National Lands Commission IBC kod mano mar doho mar aluora ne olimo Keroka komigi arita motegno. Jatis Kamau Mugo mar doho mar aluora nowacho ni kanyakla gidhi ndiko lipot ewi kiewo mosekelo pogruok kapok doho ochiwo ng'eto mare mogik. That directed the surveyors and the land registrars together with the IBC as well as National Land Commission to come and point out where the boundary between the two counties is. And that sorts out the problem. As soon as we know where the boundary is, then each of the two counties will collect revenue on their side. And this is a boundary that was marked long time ago. It has been there. I don't know why there is a dispute now. Otherwise, as a commission, as I said, we were enjoined by the petitioner and we were summoned by the court, and we made it clear to the court that the commission is an impartial commission, and this exercise also helps the commission in its mandate, because the commission also has a mandate in oversight on matters of planning. Let every person take home his own tomatoes. What I mean by that, anything by the name of Nyaribari in Bumobia scheme should land in Kisii. And anything in the Mwamangana scheme in Kitutu should go to Kitutu. And we will only respect the political boundaries that are there, that have been given by IBC, because the IBC boundaries are clear. And the boundary is on the yellow line. The maps are there. You cannot come to use foreign maps here and then you are just telling us that those are the boundaries. No. Also, E achiel kuom sigana wa makende ma odhiambo makawuono en ni luoro nitiere ni lek mag nyithindo manyiri mathoth e gwenge mag Ombaka Kakole kar chung od bura manyando nyalo medo nimo kaluwore koda kwan mamedore mag nyithindo magamo remo bang' pi oula mikelo kod lokruok chal kod lwasi darogi e mier. E higni 2 mokalo maheo nyithindo manyiri 30 osegamo remo bang' pi oula darogi kendo thothgi weyo skul ka gidhi katedo. Jafumbo marwa George Bati olosonwa sigana makende kaka pi nimo gi lek nyiri Ombaka. Kata obedo ni joluono gongero ni thurulo yieng'o e gweng' Mombaka e sub-county manyando e county ma Kisumu, kar mondo jodak e gweng'ni oyud yieng'o to giyudo midhiero. Mae dala kama minu nobire ok derenge we tabu boni are udi korgi odong' mana kete. Kuonde mane ji luongo ni mier odong' gundni ka kata gik mane ji kwano kaka mwandugi pi ne oime udi. Ma ok en pi nam, ma en pi oula mobiro nikech koth mapek ma okel kod lokruok chal kod lwasi. Gin udi mane ji odakie manie tokwagi, kendo nyaka gie sani gidhi manyo kuonde ma ginyalo yude resruok, kuonde ma bende chandruok oluwogie. Ranyisi moro amora ni gidhi duogo ka onge. Midhiero mar pi e gweng'ni nego lek modhuro. Ka ok en mar jopur to en lek mar jopith, to ka ok en mar jopith to en mar nyithindo manyiri ma lek margi mar yudo ngima makare nimo e pigni madarogi bang' turo kuonde mane giango kaka dala,
kendo moyo gi laka chudhe mag gombo dolo, kendo ok odewo rito ngima nyathi manyako. Pigni ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ka higa, kaluwore kod lokruok chako lwasi sani koro chopo nyaka kuonde mani paro ni oting'ore gi malo, kendo luoro nitie ni lek mag nyithindo manyiri mathoth dhi medo nimo poni ok okawo ndamo mapiyo. Turwane wanene tabu mwaneno ni pi ogolowa miechwa, pi okei ma ng'ato nindo yore. Tabu no mewa sida gi nyithindo manyiri, masani nyithindo manyiri mamako iye, jaklas 6 mako ich, jaklas 4 nwang' kolal, moko bolal makata moko pod wamanyo nyaka sani. Seche ma pi odonjo, jodak maka tony mana gatonga mayot, giwuok ka ok ging'eyo kama gidhiye, tek mana ni gireso ngimagi. Ka ema lek mar nyithindo manyiri chako nime. Manyo kar jot tok pi oula daro jodak makae e miechgi keto nyithindo manyiri e lwet anyodh lek mawuondo nyithindo go gik matindo, ka dwaro margi maduong' en pimo kod gi tipo. Chal mar dalani nyaka gie sani nyiso ni en kama ji yande ne odake. Kata kamano nyaka gie kindeni, joma nodak ka odar, jonyuol kod nyithindgi koting'o nyithindo manyiri ka gidhi manyo kama ginyalo jotie. Kuonde ma gijotiego, pek mar ngima gi kaka ginindo gi kuonde ma gidakie miyo nyithindo manyiri bedo kod yot e gamo iye mohiu. Mondo wayang kaka pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi nimo gi lek mar nyithindo manyiri, e kar odhiambo wadonjo kama gibuore kar jot margi e sikund praimar Mombaka. Ka wayudo nyithindo kawuok e skul. Joma ojot ka bende omoko kendo oko ka githuthni mondo gilos gima ginyalo riembogo kech. Kata kamano, gima ne okelo negi midhiero ma ogolo gi mier pod luwogi. Koth. Gweno kod guok bende wuoro gima ne gitimo, momiyo piny chwadogi kama. Kata obedo ni kit wuodhgi nyiso geno, chuny jopong' gi penjo mathoth, kendo biro mar pi okelo negi mbala ma ok noruchre. Siso mar ng'eyo kaka od jot chalo rwakowa ei ot. Wayudo ka diero to chacho, kendo ei ot opong'. Gige nindo manoresi e pi oula opiel piny. Joma ojony ka wayul, ka jomoko bende paro pachgi. Ka wagilo nyithi sikul ma ojot ka odiore e kona ka ging'ado alot, kendo gikuodho wach. Chuna mondo aywara machiegni awinji achiedh nade ma pi oula okelo negi. Mbaka ma wagoyo ka wabedo kodgi piny e dier ot, miyo giyawo chunygi. Wamiyo gi nying ma ok margi, mondo kik gibed gachiedh nade mar paro e kinde mwatimo sigana. Wabedo piny gi Irene Otieno, nying ma ok mar hie, japuonjre ma jaklas 10. Pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi okelo ne songe e chunye. An wach mar pi no ohinya nikech omiyo ayudo gima ok na expect na ayudo ka dhi skul. En ang'o miyudo? Ich. Irene masani nigi ich dwe achiel, ich ma mama gi kende mong'eyo. Chunye hum ni de pi we darogi, apaka de ok ogol lekne. I'm just 17 years. To pi ohinyan. Gi kaka ne pi odarowa kono to nomiwa ot matin koni. Koro kaka nwanya nindo gi jonyuolwa e ot achiel, ne onge to nyithindwa be ng'eny. Koro nochunowa mwadhi walaw nindo kamoro. Koro kuma nwadhi lawe nindo ni ema ne ajali oyuda marich. Ngimana to biro bedo kama rach ta abiro sandra kode. Kata ka janyuolna boyie ni nyalo konya, wabo konyre. Skul ok anyal weyo nikech skul ne ma samoro biro konya mbele. Wayudo Janet Ouma, nying ma ok mar hie, manomako ich ka en jagni 15 kende, e kinde midhiero mar pi oula manodaro gie mier, higa 2022 ka ne en jaklas 8. Janet, masani jaklas 10 kendo min nyathi ma jahigni 3, koni dhier bang' pi oula ketho mwandugi e ot, emomiyo noyudore e midhiero. Nodarowa chakre 2020, kane pi odarowa, to nwamanyo ot moro mane wapango. Koro kane wapango kuno, to kuno be shida ne nitiere. Koro wambe kaka ne wan nyithindo manyiri, kaka ne wakonyre onge, kaka ne wanyalo rwako law, kaka ne wanyalo ng'iewo gigwa matindo tindo. Kata obedo ni pod en gi riyo mar dhi nyime gi sombe, ting' mar bedo miyo kapod ike tin, koro lokore tol madudo lekne. Manya pidho go to chandruok to ng'eny. Ten mani koro mama be temo kaka nyalo, kaka nyalo. Koro kata koyudo matin to wambe wakonyore godo, wambe wakaka kamano.
to ka onge to ambe abita kama. Japuonjre machielo to Mirima tamu wuoyo kendo pi wang'e chwer koparo ni pi oula omiyo mako ich kapok eke oromo. Kata obedo ni chunygi lit, gin kod kwayo. Anta dwa na dhigi somo mbele bang' ka Nyasaye yudo nyathi. To wach pi be ema chando waka koro bang'e kaka pi noduogo pong'ni koro nwadak e kambi ka. Koro kata kawuono be nuka dhi skul nikech wach fee. Ana nyakwayo mana kony ka ginyachulna skul fee no to adhi skul nikech skul tabro dhi nyaka chieng' akonyra. E kar jot ka bende wayudo miyo ma nyithinde ariyo manyiri matindo osemako ich e kinde mag jot bang' pi oula darogi e dala ka pidho achiel kuom nyikwaye ma pi oula omiye. Oywago bende nyithindo machuo ma pi oweyo ka dang'ni ka bende okoni ting' ma koro en go ok nyal miyo nyithinde dhi e sikul e yo makare. Ikamka wan gi joma mine sama pi opong' ji onywandore. Koro sama nyathi ma nyako wuok kata sama nyathi ma dichuo wuok kuma gidhiye ng'ino ok nyal ng'eyo. In ineno ni in gi nyathi ka to dakika matino wuok ineno ka ichothie. Kan gi jogi kaka nyalo wegi bang'e mar ariyo kamwa dwere no be ma pi pong'o be ma pi njaowa. Koro mondo mi yud pesa mondo ter kata mane skul onge. Kaluwore kod ler ma wayudo kuom nyamrerwa kod ruoth ma Kakola Jacob Ong'udi, e higni 3 mokalo chiegni nyithindo 30 osegamo remo bang' pi oula darogi e miechgi. 8 ne odok e skul to mamoko ne oringo dhi katedo ka moko bende wich kuot ne omiyo ringo nyaka ka wedegi. Chakre higa 2020 nyaka sani ginyalo chopo over 30 nikech kaluwore gi pi madarogi jonyuol dar yearly. Thoth nyithindo ma wantiere godo sani ma di skul moko nigi nyithindo sani giwe dala sama gidhi skul to moko be oringo nikech kosemako ich mofwenyo no mako ich oringo kwaka odhi kata tedo moko dhi ir wedege mamoko. Koro gin ging'eny kwan ging'eny to gimedore yearly nikech floods. Wan gi report kata data mag nyiri madhi 8 man gi nyithindo to dhi skul ma bende nwakawo okang' matek mar mondo nwaduokgi skul mondo gilos ngimagi ka giyudo somo. Gisani ofisa oseyudo report ni nitie nyithindo 3 manyicho gamo remo e ndalo manyichi wan gi midhiero mag pi. Ong'udi koni kata obedo ni giseketo kenge mag loso ng'ado rieko kendo puonjo nyithindo manyiri, pek pod nitie. Gikwayo ka inyalo ger skund sekondar manyiri nyalo dak e gweng'no, kowacho ni ma nyalo konyo e geng'o wach iye mohiu. Koro wakwayo ni sirikal koyie to gimany ne nyithindo gi skul maginyalo boarding schools maginyalo dake ma sama floods obiro to yudo ka gin e skul ok gin e kor gweng'. Wasetudore gi jowa mwaluongo ni health volunteers kata nyamrerwa bedo kodgi piny puonjogi weche mag reproductive health kendo watudore nyaka gi counselors sana moahero maduong' ni kendo wakwayo wisas mar mondo kanyalore to nyalo support nyirigi nikech moko jonyuolgi ok nyal. Kata maduong' alworawa koni waonge skul mar boarding mar nyiri, skul ma idake. Kane nyalore ne wagombo ni wabed gi skul mar boarding mar nyiri ma kata ka ndalo mabedo gi midhiero mar pi to nyithindogi nyalo yudo kama gibede ma safe. E kinde ni malokruok chal kor lwasi en midhiero mamedo kelo songa ne piny mangima. Kar pogo mane chiemo kod ongede ne joma oyudo midhiero, piny owacho nyaka koro ket lai mong'ith mar reso nyithindo manyiri ma midhiero mar lokruok chal kor lwasi lal gi lekgi. George Bati, Ramogi TV, Ombaka, Kisumu County. Sigana makare kabisa kendo sigana malit ne gino kata midhiero mabende koth kod oula osekelo ne jodak mago maga Ombaka. Inyisa kendi mano mosh digaro Land Cruiser. Ramogi TV iwacho ni gik mabende timore e gwenge lich to wagoero kama ne Ramogi TV ni weche go choponwa e yonoero makare. Awuoro gima guok gi gwen neno mano Albert kawuok gwenge go maga Bondo ka bende Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago iwacho ni iwuoro Ruto gi gigo mabende otimo ne jopiny pacho kendi. Wadhi mana e yweyo machuok pod waduogo gi mathoth kik idhi mabor.
Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo waduogo kendo wami ripodwa moro machielo makende. Ajua en tugo mang'eny ne joma chuo emiyude. Kata kamano e boma ma Mombasa nitiere dayo ma jahigni 73 ma en jatuk Ajua Mang'ula ka bende osetugo kuom higni 40. Onge kod luoro mar kikore gi jodongo machuo ka gitugo. To chutho kadho wadh nam chumbi kuma en kwero mar joma mine tugo Ajua. Jafombo marwa ma Mombasa Joja Oko kolono sigand dayono mane oritaya e Muspal ma Mombasa higa 2005. Ng'wech ne ogola e chuny boma Mombasa kachomo gweng' mabombo mantiere e Utange Kisauni dhi luondach jatuk Ajua Mang'ula Awino Onjiko. Kae ne ayude e orundu kong'weda poth ka wuode to dich betolum e idala. Toni mar ne en odiochieng' piem mar tuk Ajua ne oseikore mar timo orako matin gi wuode kapok owuok dhi e senta ma jaoni kuma otuge gi joma chuo. Alo igo ot achiel. Koro ma lo igo ot. Agedo ni koro delu wacho ni ionge ot agedo. Ajua kana chako na wacho no na chako ka kwara manopuonja. To na chaka kana tuge kaka nyathi. Koro kanya donji sirkal. Koro nya Ajua neno berne nikech Ajua mi awuotho i pinje gite. Awuotho Meru makata chieng' manene Uhuru Kenyatta bedo kansila Embu. Ene manoyaonwa pap. Ma mose gi lweta kama. Kane an chairlady mar Ajua. Kopogore gi londo wuothe pacho ka mangima, onyisa ni Ajua oseyawo wiye kendo bithe kwano kata obedo ni ne okonyono sikul. Kani an okasomo. Lakini katigol mana ndururu ya 1,000. Tabro koni ni miya siling 990. Boto glo chiko gundururu. Ma oka kwani lweta ni deng akia, lakini Ajua nugu kwano ma pibi wichka kabisa. Mama wagi mamora kuome. Mama en ng'at ma nohero tugo mar Ajua. To ji mang'eny nohere, koro wabe ne waluor kuome. Wahere kaka jatugo ma wanyalo chenang'o. Jatugo master mar Ajua. To kane seche mag tugo oromo, wuoth ne ochomo majaoni e dhoranga mane en jatend migawo mar limbe Karisa Maitha kuma itime piem mar Ajua. To kane thuolo mare ochopo, ne okawo bet. Achiel kachiel, jodongo go ne luch gi chot kaluwore gi lony mare e tugono. Jaduong'ni ne oloyo. Mai bende ne ochako gwetho oko. Ber mani Ajua mokwongo Ajua puonji kwano. Mar ariyo yawo wich. Mar adek ibedo gi paro. Nika kao kama keto kacha tadhi lo ng'acha nade.
koro wi bedo wich matiyo sate. Anytime midwa bedo kokiga ajwa, tinwang'o ka wi nindo. To mana kaka tuke mamoko, ajwa bende ni kod fuondni to kod chike matae. Bur mokwongo en tielo, bur mar ariyo en jeyo, bur mar adek en bam. Bur mar ang'wen en wang'. Bur mar abich en mudi. Mar auchiel en wich. Alafu nitie nyiwi. Kawa yani ajua duto ne gibed, ine ne gibed gi 52 to an 52. Koro kin gi 51 to an gi 53. Mabro pango meka 52 kata dong' gachiel. Mano achuo thuon. To kawa chako ajua, ma pok waloyo ajua yoyote. Takonga mi mana chielno, mano abari, beluo luonge ni paswa. Oro mano chalo gimago indungu. Tie ng'ama kong'e ajua, tinyalo go miluor makichamo kata chiel. Muto ene mochamo dogo te. Mano iwacho ni otwe ijela, gecho kichiemo. To kata obedo ni chike jogiriama ok oyiene mine tugo kata riwo kamituge ajua, jodongogi nyisa ni lony mar Dani Awino e tugono ne ok nyal miyo gigare gi chien. Ginyisa ni kuonde tugo ajua e koma joma chuo kuodhe midhieche magikale e udi kuonde magidakie, kae to gipuodo e wechego magiyud kaka ginyalo rakore kodgi. Wakina mama kati ya kimila yetu hatuwezi kuona mama anacheza, labda mama au anataka kutupa elimu yake. Hapo tunaweza kukubali. Ajua okugogo nyithindo majo ledi. Ajua okugogo jonjaga. Ajua igogo jodongo man gumon mokendo. Makata ka odi tatisai. To kigolo parono. To jodongo gonyisi awane wachalo kama. Tugo moket ne joma mine kare en mane? Nimekosa cheza. Mchezo ni mchezo tulikuwa tukicheza wa kode. Twacheza, twachimba shimo kode 12, twacheza moja, ukifunga, ukitoa zote 12 umefunga bao. To kata bang' rutaya higni 18 mosekalo e muspal ma Mombasa kuma ne otiye kaka jaote, Awino nyisa ni singo mar miyo gi udi mane ochiwnegi kod tend muspal otamore chopo nyaka sane. Gombo mare en ni oyudi kama nyalo tiege rowere tukajua mokoni e tugo mane yango e piny Luo mangima. Municipal kora nodonjo mang'eny. Kata ot nitie mano ng'adwa pesa ni kwari taya tibro miwa. Poko miwa nyaka sani. Onge gimoro amora mane waago e municipal. Ne wawuok e municipal gi salary mar December. To kod NSF. NSF ne ng'adwa 20 guwiye to municipal medwa 20 guwiye. Koro jomoko ne ag siling luore gi hiki. Jomoko ne ag siling 80,000, jomoko ne ag 30,000, jomoko ne ag 40,000, jomoko mane oti ahinya be ag 60,000. Ngeche no pesa matin. Koro mano kende ana aka municipal 70,000 kende. Mande gima na wuogo. Onge gimoro amora mosetimnwa kata uniform mane wabadho mag areas. Yo yien nitie mane wamuonyo, no wacho ni kowe tich to inyalo miu no komi. Okoni ok onyal weyo tugono nyaka chieng' owinji ka dende koro ojony. Ajua mit na matek ka yudo kata sani kawe mana kuon adhi goye. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Nyang'nyong'o, ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e kaunti no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod risit mari mar deposit ir Sub County Revenue Office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Machiegni pau tuke kuma tim mar Embu RFC manotieke thuolo mar 13 e tuke mag Embu Sevens sani wacho ni giikore mar donjo e lig maduong' mar rugby pacho kae. Japuonj maduong' mar timno Willis Fox Yojal wacho ni koro giketo pachgi e dala Sevens mabotimore Kisumu e chakruok mar dwe manyien. Kata kamano giwacho ni timno kale midhiero maduong' mar omenda manyaka sani osemiyo gibedo gi ikruok makare mano motelo ne tukegi. Bende timno osebedo ka puonjo skunde ma aluora no tuk rugby kaka yono ero mar duoko lwedo. Goals zetu ni zile tu zenye Chelsea wamekuwa kituambia tunataka kucheza Div 1 Sevens na 15 tutajaribu tupande championship. Naona tukiendelea hivyo tunaweza kupanda the main hiyo Kenya Cup. Sevens pia tutaweza kucheza hiyo Div 1. Kanyo bende mwachopo godo giko weche manyien mago maga ng'ichwelo dhiambo masani erokamano ahinya. Iwacho ni awuoro kaka mama no tugo Ramogi ler manondonyo kamreri kantiere okumba. Ng'ama chielo bende iwacho ni wuoro kaka mama no tugo ajwa ituo kanyero ni oloi. Kata kamano okinyisa nyingi. Omondi woda henyo iwacho ni iwuoro midhiero jotelo mitero iwacho ni ema bende kelo shida momako jo Kenya. Kennedy Ochieng Ramogi ler Homa Bay e gwenge mag Rodi Kopany ka bende erokamano ahinya maduong' Bishop Edwin Tambo. Mano bende e thuolo ma bende wantiere godo e seche gwacha kwarado kendo kochopo saa 3 mar otieno kuma kawuono e twak mar mine wacho wadhi bedo ka wang'iyo ni to doho manyien ma bende iyawo e gwenge makaluo konyo wanade. Oriti masani nyinga Jael Lieta, jaloko marwa en Winnie Adoyo.